machiegni nyakoro mag jwang'o yawre kamoro amora mentiere machiegni ma chenro mar nono ma gazet. Koro kawuono wanono gazet ma kawuono to wakoni ni gichalo nade. Chiwo yo machalo nade. No wachako kata gi moso jogo mantiere kaoni wa bei gwenge ma Oyugis. Iwacho ni alwora mano mag joko Oyugi kanyo chiwo yo machalo nade. Kae to bende ukorwa ni uyudo chenro yo mane. Mano kaunti ka ukinyi ma kawuono poti pak bero dhine jogo maneno ma konde duto mag piny Kenya kod maneno kantie pinje maoko. Arwakini machiegni bed kodwa ka nyaka gikone mar koro sano daledo ni gazet ariyo madongo, The Standard kod Daily Nation, weche man ka pek. Iwacho ka nitie chike moko iwacho ni hola, Daily Nation omiyo pek weche go mag hola kata loans. Iwacho ka jo Kenya mathoth koro weyo mok chulgi. Kamachielo ka nitiere welo moko mantiere cabinet, gin jok mage. Gazet mar The Standard ochopo ka kod yo makare. Antiere ka kod Solomon Atito. Oyawre. Oyawre ahinya Clef. Yo nade. Chiemo maber to Kwe. Iwacho ni ukinyi ma kawuono gazet nitiere ka to mana lidhe. Walidha. Mondo mi gisiso. Kamano, ka gisedo siso to koro gidhi nyiewo siling 60 ka en e piny Kenya. Gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation ibedo kod ng'eyo ni wache nade. Ineno ka nitie Tanzania nyiew gazet mar The Standard. Mano ma ka nitie piny ma Tanzania kata gi siling 1,700. Ka en Uganda nyiewe gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation siling 2,700. Ka en Rwanda tigi siling 900 makono tidhi ru gazet mari. Kenya ka ma siling 60 nyiewe gi kik bai. Jaera mag weche tuke ni ka. Arsenal gi Man U bende koro gi Chelsea bende koro manyo mana jotugo. Chelsea jotugo mang'eny osewuok e odong' gi jok mage mago bende yudgi e kar ka. Kaka machielo kanyo yudo jotugo ma bende biro Arsenal gi madhi Man U gin jok mage. Jomage bende madhi Chelsea bende gintie iyudo gi kae kar ka. Weche ma pek mantiere kar ka. Strangers in cabinet gi weche mag chulo hola bang' kosekaw. Solomon, anani wachak gi ma The Standard. E gazet mar The Standard ma e wach montiego kaka wuono. Iwacho ni weche pek kar ka. Iwacho ni weche mag ohala nitie weche go mago mag iwacho ni mag timo mag ng'anyo ma bende nitiere kanyo ma Azimio chano timo. Wanya mana nene kaka gintiere. Iwacho ni Kofi bende oyudo thuolo maduogo kar kanyo. Kachiel koda kama moko wacho ni CBK kata bengi maduong' ma pacho ka weche go mag ohala kata weche mag uchumi kanyo temo ni mondo ni dola kik bed gi pek, kik bed mapek ahinya ne siling ma pacho ka. Weche mag tuke kana sikoni weche mag Arsenal, Manchester United kod Chelsea ni kar kanyo. Ma thor wach Solomon ma bende waneno ka ite mar 4. Ma wach mantiere kar kanyo. Mano kawarangi kanya chiel ka chiel. Mano weche mantie kar kanyo. Cleophas Malala, David Ndii, Monica Juma kod Harriet Chigai jogi makoro medore e cabinet mano mar telo mar Kenya Kwanza. Ingini kaluwore koda mana kaka wach kanyo ni article 152 mar chike mapacho kae yango ni cabinet oting'o jatend piny, jalup jatend piny kachiel koda jokanyo magin jatend migepe ma ok tin ne 14 to kod bende ma ok ng'eny ne 22. Koro king'iyo kaendi wachore ni chal ka gima nitiere moko kuom jogo ma bende ineno ga kinde duto te ma samoro jotend migepe nitiere koda romo to nyaka nen gi kar gi ji 4 gi kama oting'o jagoro maduong' mar duond buch siasa mar UDA Cleophas Malala, David Ndii ma bende en jago nendo mochung' ne chiwo paro maliw momakore koda weche go eko mag yor yuto kar uchumi piny ka ne jatend piny Kenya. Kachiel koda Monica Juma ma bende chiwo weche go eko mag paro maliw ne weche mag arita kwe ne jatend piny. To koda Harriet ma bende ochung' ne chiwo paro ne jatend piny e weche go eko mag ratiro mag jok mamine. Magi jok ma ineno ga kadonjo ga ni gimbe ne gibedo kaka jogo eko seche ma jatend migao nitie kata romo makamano endo dhiyo ga nyime. Ma bende odhi ataro koda chik kuom mano aparo ni maendi en lweny mamienjo ma kamoro dipo ka dipo ni Azimio amua to nyalo dhi kata mane odialo buche mar mondo mi gidonj ne Kenya Kwanza kuom tima ina niendi. Kata odoko ni samoro bende yudo ni kata mana piny owacho mokalo mane otelne koda Uhuru Kenyatta bende wachore ni ne nitiere koda joge moko ma bende nyaka ne bie kinde go kuma jotend migepe romo. Yes. Mano bende kama te kar kanyo jotelo mar Uhuru Kenyatta bende nokelo jok mamoko. Mano kanyo telo
nentiere kacha iwacho ni NCS bonge portfolio mano Rafael Tuju bende nodonjo kar kanyo kaka achiel kuom jogo mane bet kanyo. Sani be neno koro nikech kinde ka ne en jagoro maduong' mano mar duond bura mar Jubilee mane nitiere kar kanyo ka gine mane nie telo. Sani bende waneno SC mano mar UDA Cleophas Malala bende koro ngiri ma endi koro nyalo kelo penjo macha to chan nya wacho ni Rafael Tuju ne en jatend migawo maonge koda tich malong'o monego bed ni otim. To ma en na jatend iluongo ni secretary general ka jagoro maduong' mar duond siasa mar UDA, ok en jatend migawo maonge portfolio. Koro mano nyaka penji ni to romo mar jotend migepe to ere kaka manyore koda duond buch siasa winjo. Kuom mano apani mano koro nyalo nyuolo gima duong' ahinya. Kata doko ni samoro ing'eni nitiere gande kata mana rombe moko ma iloso momakore koda weche go kumago chumi kamonego bed ni David Ndii bede wende rombe moko ma iloso motenore koda weche mag arita kwe iwinjo monego bed ni Monica Juma donje. To ang'o ma gidhi omo romo mar jotend migepe ke jotend migepe ng'eni nitiere kaka gin chenro margi en mar neno ni kuonde mopogore opogore kata migepe mopogore opogore okonyo piny Kenya. To bende ne gichamo muma ka gisingore kendo ne giwuong'ore kanyo ni gigo ma giwacho iye kanyo ok ne winj kumoro amora ka opogore gigo ma jogo mantie kanyo osewacho. Koro Moge Jwang' yude kacha ite mar ang'wen iyudo kanyo jayal bura bende Bwana Anthony Mrema ma bende nowacho kanyo ni dwaro mar jatend piny yiene strangers makamagi bedo e cabinet. Owacho ni mae nyalo kelo achiedh nade weche go mag chike mapacho ka. Wacho ni mano be nyalo en ataro mar chike. Wacho ni mano nyalo bedo kata gi legal consequences ma bende wacho ni gin ma serious ahinya. Kama chielo ka kafaya iranga ne ite mar adek. Ite mar adek kanya koro Moge Jwang' nitie weche go mago mag somo mano ka wantiere kar kanyo ang'o nyalo rangane mondo mi ang'o ayudane. Iwacho ni sani nitiere thuolo mag jopuonje maromo kacha 24,000. Kata kamano gin gazet mar Daily Nation nigi paro mopogore kanyo achiel moloyo 20,000 kama gintiere kar kanyo e ite no mano mar adek. Ka koro sani wach mantiere kar ka koro neno ni kaka inyalo ndika jopuonje kinde ma bende koro capitation kata omenda michwalo e sikunde bende bedo kata kodok piny. Ngini kinde sani koro wan gi jumbe ariyo nyaka ne jatend migawo mochung' ne weche mag somo Mashogu ne wachi ni odhi chwalo mo maromo shillings bilion 28 ne sikunde mar mondo mi ota chenro go eko mag somo. To kanyo gintiere koda romo Mombasa kocha nyoe winjo kanyo ka kamoting'o Akelo Misori gini ywak ni jogo wachane gimomiyo pesa pok ochopo. Kasto bende ing'eni ne gichiwo mana shillings bilion 24 mopogore gi bilion 28 mane gisingo motelo. Kuom mano e kindeno endo kata jumbe ariyo mokalo go eko ne sikunde mopogore opogore bende ywak ni pesa ni endi ochwale matin to biro bende modeko. Ka koro nyaka sani jumbe ariyo toke no endo pesa ni endi pok ochopo ne sikunde. To machacha mane gi ywake ni odhi biro modeko ka gimoro amora osekethore. Apani ma endi koro gimonego bed ni piny owacho donjore mar mondo mi one ni tang'o momiyo pesa gi kipok ochopo mar mondo mi ota chenro mopogore opogore mag somo. Cleophas apani king'iyo wantiere kanyo endo koda dwaro mopogore opogore mag weche mag somo kama oting'o kata mana neno ni bende skunde go eko kata kit somo no endo mar CBC ma bende koro nye kelo wa e junior secondary school. Nyalo yudo ka samoro nitiere kaka pod ochung' kaluwore koda nok mar omenda kata wacho ni samoro onge gima dhi mbele malich ahinya kanyo nikech samoro buge ma isomo go eko pod nyithindo gi pok oyudo samoro bende jopuonje bende pod tin nikech weche go mag suppliers bende gisiwacho ni suppliers gin jogo mosebedo kacha ka yudo lal maduong' ahinya ni mar omenda ma ichulo gi bende biro kacha molewo kata ochul gi chutho. Kasto bende king'iyo bende kata mana gi yor yuto masani ni endi ibiro yudo ka thoth nyithindo ithoro riembi kata duogo dala kaluwore koda samoro ni kata mana pesa ma de migi godo chiemo onge malong'o. Nyokora Moge Jwang' yude kanyo iwinje weche go ma opogore opogore. Bathe kar kanyo neno kanyo wacho ni bus fare bende go dhi bedo kata kamedore matatu ma gik manowacho kacha weche gi mag VAT mag modhi mano e kinde manalose weche mag paro mar chik mar omenda masani koro en chik mar omenda ma higa mar 2023 tiende nang'o roweg matatu kod nyamburko mating'o jowuoth
bende koro osewuok e lela kendo wacho ni ikre uru mbele dhi bedo mapek mano kotenore kod wechego mag wuoth. Ino kanyo national chairman mano mar Matatu Owners Association ma bende mano Albert Karakacha bende koro wacho ni odok ne joge mago jok mosebedo kacha ka tiyo gi matatu. To ging'e ni en gima tek nikech ok dagi wachna ni awuok kadhi kata town to natiyo ga gi siling 100 kasto koro odhi omed fuel gi siling 20 manyiso ni fuel manatiyo godo akanya ka kuchuchu samoro ok nyal dhi konya ok dhi chopo na kuchuchu nikech samoro koro itiyo gi pesa mang'eny moloyo ma ichoko seche ma iting'o ji koro chuno gi achuna ni nyaka koro to gidhi gi medgi kamano mago gima nyaka koro ji chaka ng'iyo jok mane ni stage michulo 20 bob. Yes, koro sanya kata gidhi 40 kata jok mane wuok chaka kae kata yaya nyaka town gi 40 sani koro nyaka wigi 80 moro kata siling 10 bore. Yes, aya nyakoro moge jwang mano yude kanye ite mar adek ondike kanye yo moro makare ahinya kae to kidonjo iye kanya koro moge jwang iwacho ka nitie chenro mopogore opogore mago mag Azimio iwacho ka ni koro Kenya Kwanza bende koro thira ahinya gi weche mag Azimio ka giwacho weche gi mag ng'anyo ite mar 6 iwacho kanyo ni Kenya Kwanza leaders scoff at opposition calls for tax boycott jikik chulo suru kwayo ma Azimio sebedo kacha ka osechwalo ne johera magi kinde mane gintiere romo ma Kamkunji mano ka gintiere kar kanyo inyaneno kanyo Raila Odinga kod kweth mare duto kane gichopo e romo ma kamano kwayo ma gintiere kod jopiny en yiero osuru ni thoth kik chule nitie gima Aaron Cheruiyot wacho kanyo senator no mano ma Kericho ma bende en Senate majority leader kama ntiere kar kanyo ka oloso wacho ni Azimio leadership should lead from the front in these populist measures mago be mag wacho kar kanyo. Okay, aparo ni onego wanyis jowa ni nitiere gima ne jatend Azimio temo wacho kae ni yo achiel kuom yo mwenyalo tam godo sirikal yudo suru of course ng'ato kaka an kata in ma samoro ntiere koda payslip dhi bedo matek nikech gichanyo osekete kogno ma obiro koseng'adi chuth onge kaka inyalo tamori ma bende kata amua mana kata ing'ado gi e chunyi ni idwa file 0 returns to komaki to ing'eni in midhi e court kivyako kendi ng'ata chiel to gima ne jatend Azimio temo wacho kae ni nitiere jogo e kuma iyudo ka gi contribute e weche go kuma ochumi directly kama oting'o samoro ng'atno endo ma en mama mboga moro kata en ng'atno endo ma onge gi en jamanya tich kata samoro otiyo tich mar maonge koda payslip to chune ni nyako dhi e tijno endo koro notemo wacho ni kinyalo amua tiwacho ni ok iti gi gari mano manyiso ni jok ma timo chenro go eko mag ting'o ji gi gari dhi koso joma giting'o manyiso ni pesa cha ok gidhi yud koro in kaka ng'atno endo ma samoro iwacho ni koro in ok iti gi gari dwa wuotho gi tiendi nyaka e tich pesa ni chamo onego bed ni chulo mar mondo mi o contribute e weche go eko mag VAT mar fuel kanyi ng'ado oko to maendi dhi bedo gima tek ahinya nikech nyiwinjo kata ka en bende ong'eyo ni adier en gino endo ma samoro tok chik nikech ok inyal wacho ne ji ni mondo mi ka nitiere mtoka ma ochuno ni nyaka uidhi to uidhi ji mang'eny mar mondo mi usave kik medruok no bende kik medruok mar pesa no endo bed mang'eny to ing'eni ka polisi omaki to ing'eni omako mana in ok idhi wacho ni baba nowacho. Yes, koro aparo ni mago some of the civil disobedience kaka ni wachogi ma opuonjo ji mar mondo mi otem tiyogo. Ing'eni Besigye bende ne otimo gima kama Uganda to ne ochako timore ka kwan ji mathoth ochako tekeleza gima ne Besigye wacho nindi to magi gik manyalo kelo adier gimiluongo ni economic sabotage ma bende koro ineno ka jo Kenya Kwanza temo golo CM ne Azimio mar mondo mi kik timang'o kik nyis jogi direction aina no endo. Nyakoro moge jwang bathe kanye yudo ng'eyo gik mathoth bie mantie ka iwacho ni ntiere startups fund iwacho ni gik mantie kar kanyo omenda monego bed ni chiwo kar kanyo kaka Babu bende wache
wacho kanyo ni state to establish a fund for startups. Magi jogo mara chako wechego mag ohala mpogore opogore matindo. Yanyo kage gintiere kacha nitie mama wacho ni cross ministerial approach mabende koro ntiere kanyo mar neno ni omenda gi ochopo kare. Mano kokalo kata migawo no mano mara wechego mag tuke ineno kanyo ne kaka migi mamoko be nyalo donjo mondo mi okonya ne oganda matindo yore mag bero ohala. Kopogore kata mana go ohala giwacho kanyo ni kadipo ni jago nendo ma samoro ng'eni ma migawo mochung' ne wechego eko mag ojende kaachiel koda weche tuke. Ka ing'at nendo ma samoro iwacho ni obwongo ni lew nitie gimoro ma inyalo chako manyalo konyo piny Kenya, to nitiere kaka inyalo miyi gimoro mar mondo midhi mbele kod gino mondo oket piny Kenya kata mana map moro. Kinyalo bedo innovator samoro nitiere kaka inyalo loso sani endi ji nitiere koda riekni mopogore opogore kaluwore koda lony manyasani ni inyalo loso gimoro ma in emikwongo biro ma bende samoro nyalo konyo piny Kenya e yo moro achiel. Kuom mano mae sama aparo no jende bende koro onego bed ni ichako tiyo koda creativity mari kata riekni magi ma samoro Nyasaye omiyi ma inyalo timo godo achiel ariyo adek mar mondo mi iyude omuom ni endi ilos godo achiel ariyo adek moro. Kuom mano aparo ni mae endi en paro maber ahinya mawuok kuom migawo mochung' ne wechego eko mag tuke. Mabende dwa neno ni nikech ojende mathoth osebedo ka wacho ni wan gi talent lakini talent wagi ok chulwa. Koro mae ndi apani sama onego bed ni kila ng'ato tiyo gi talent ne maber. Talanta. Were ni no endo maber mar mondo mi ichodh godo muom. Kuom ranyisi do ing'eni kata mana M-Pesa ni ndi nyathi college moro manoloso mar Jomo University moro. Yes, M-Pesa ni ndi kendo aparo ni noyude pesa maber ahinya. Yeah. Pesa mane wabo manye chimo. Wayudo wan baka dokode. Eno dhi nade. Wana tiyo gazeti mar The Standard kanyo kod ndai kaboro kendo tuwatiyo karkae. Wadhi ite marapar. Ite marapar kantie sigana moro solo godo Dan Warange. Koro nitiere ja siasa mabeno biro jatend migawo maluongo ni Simeon Nyachae. Yes. Simeon Nyachae en jatend oganda bende mane wuok e gwengego mago mag Abagusi. Kendo koro nitiere jaode mano Chwea nyinge Margaret Chwea makoro wachore kani nose nyuom di ng'wen akene nyakete yo machalo nade Solomon ikone kanyo ni woman fighting for share had 4 husbands mane kama nitiere kar kanyo ni gigi thoth gigi mosebedo kanyo katimore to en mana bilionde mathoth ahinya mantie kar kae milaro mano mane Nyachae oweyo to gigo ma Chwea dwaro kata gigo ma owacho chalo kama wanyalo mana neno gi piny ka nitiere mana tung kanyo wakonya mana nene mae kuma ntie kara wacho ni en Nyachae nonyuome kanyo higa mar 1973 kendo kanyo bende nitiere kanyo osebedo kar kanyo kendo ne pok giwere mane ken mare pok gi divorce kendo koro owacho gin gi nyithindo adek to nyithindo go bende ong'eyo Nyachae kaka ng'o kaka baba just Nyachae bende wacho ni ne ong'e kaka ng'o mano step man ndio weche moko mantiere kar ka mapod medore wacho kanyo ni koro the former minister bende kano relocate modhi nyaka e pinyno mar Amerika wacho nitie gik mathoth mantiere kar kanyo mondo mi kik gibedi kod gwandruok kod manyiso ni jatend migawo ni endi kindego eko ma bende ne okendi ne wacho ni koro dwa ni dhi dage pinje mag Amerika mar mondo mi kik wabed gi lweny gi nyieki to nyako ni osekend gi ji 4 ji 2 ma gin wasunge to kod 2 ma jo Kenya kae ing'eyo gima nyaka koro ng'ika ni to ing'eni mondo mi ng'ato kendi nyaka bed ni nitiere winjruok moro kod obed mar court kod obed ma utime mbele kanisa kata solemnized agreement moro ma samoro maybe otim kata kaka mag family traditional way nyaka bed ni nitiere documentation moro manyiso ni adier ne okendore gi Nyachae kata bedo ni gin gi nyithindo kamano endo to jok mamoko ma bende okendore go ko moting'o wasunge 2 gi ja Kenya machielo ni endi bende ne giwere godo onge rach en mana ni
ji manyo jokama to nitiere lokruok mag nyinge bende mantiere kar kanyo koro mo kaka nyalo yudo thuolo mondo mi isoma ne winjane gima osebedo kar ka koro nitie kumoro ka Solomon wacho kaka lokruok noneno mano mag loko nying iyo kaka noloko nyingi kowuok kuom Margaret Kerubo Chwea modhi nyaka Margaret Chwea Nyachae mano ka entiere nyim Odialo buche moro mantiere pino mar Amerika mane nyim jayalo bura Ovilia Rosales mane higa mar 2021 lokruok maka magi chaki wijo nitie document machielo mabe nitie kar kanyo makoro nitie jang'uoga John Paul Chwea mabende koro loko nyinge mochopo kacha John Paul Chwea Nyandusi Nyachae mano February higa mokalo mane nyim Supreme Court no mar Los Angeles mantiere e pinyo mar Amerika California be nitiere kar ka gigi utudure to gajore koro odwaro muom kaendi billions kamano aparo ni magi stories ma ka ng'ato ng'iyo gazet ni osomo maber to biro winjo nyakwara moge jwang dhi some okete kache ite ariyo duto ka gintiere kar kanyo ite mogi kae Solomon otie gazet mar The Standard ka watieke nitie weche gi mag tuke mantiere wiye ka koro ni Caicedo odhi Arsenal odhi Chelsea koso odhi Manchester United ma jatugo masulwe ahinya mar Brighton mabende koro oganda moko rito ni en ochom kama chalo nade koro kindego bende mane wach mamo peke itimo gik 48 ingeni Arsenal nyose yudo midfielder mane gidwaro kabisa Declan Rice koro aparo ni Caicedo yes and defensive midfielder bende nyalo tugo creative midfield koro apani Arsenal ni maber nikech gintiere gi Odegaard ng'ani nyalo dhi Chelsea kata Man U Kai Havertz bende kodo Arsenal mano bende gin gi options mamoko mabende Arsenal osingore ni dhi miye position ne mogoyo mar attacking midfielder yes kama chielo e ite mar 47 Manchester United mos wacho ka pinje mag Gor Mahia wacho ni McKinstry bende koro singo mar duoko loch ma kata huma mano ma Gor Mahia osebedo goli tuke gi mag Afrika mago mag CAF mano bedo kanyano kar kanyo omenda mano migi kod kambi moro mar go punda bende omiyogi kacha maromo $3.6 kogalo medo mana yuto $1.6 wacho ni $1.5 moro bende ka yo sano benda magiseyudo kalo $8 milion 8 nikech baba nyochiwo 1.5 walo 3.3 kambi machielo no bende 3.6 to kod moko matindo maluwargi pod en yuto moro nitiere tycoon somoko ma pod romo kod Gor Mahia bore Nairobi ka nyakoro moke jwa mago mathoth sombie gazet mar The Standard wang'e ni ite mokwongo mar gazet mar Daily Nation ka watieko kar kae igona ni wendo mantiere kaunti ma Mombasa bende osebedo kata kod ikruok makare wala mana mondo oranga ne weche mantiere kar kae ni ginto gichalo nade ite mokwongo kar kae weche mag duol kata gin mage ite mokwongo gazet mar Daily Nation ka wanyalo mana yude achiel kachiel magi weche mantiere kar kae ero jo Kenya Kwanza bende koro ochiwo siem ne Raila Odinga ite mar 6 mane weche man kanyo kaeto tok gazet ka bende wach moro mang'orang ka watieko kata mano be wanya mana range bang'e wacho ni weche go kaka nyalo duok piny nengo mar sitima ondike kanyo is out to cut power costs wach mago independent power producers IPPs koro kono house team kata komiti mane gichope nying mag weche go mag teko mago bende wanyarango kanyo toke kanyo ka watieko gazet en mar Daily Nation ka koro sani thoro wach modarango ka wach maduong' en karka hola pek ne jo Kenya kendo jo Kenya mokawe ok chule e yo moro makare kata kinde madwaro yes ng'eyo bende jogi temo ilieko kaendi ni nitiere kwan mamalo mag oganda ma samoro ne okawo hola to koduoko kata rem ma ok oduoko hola manyiso ni ji kokawo hola to duoko bedo matek apani ma indi kaluwore kata mana kod yor yuto masani endi obedo koridore ahinya ne jo Kenya ma samoro ikawo hola mar mondo mi ichak godo kata mano ohala to iyudo ka ohala ni endi ok duog ni yuto maber manyalo mi duok godo hola ni cha kuom mano mane momiyo ji rem kata ji fail mar mondo mi chop dwaro mar duoko hola gi kiseche mowinjore maendi nyisa kaka gik moko ridore kamoro amora nikech adieri kata ka ikawo hola no endo bende yo midwa nduse godo kata
idwa ng'ade godo kapok ochopo e lweti. En kwan mamala, interest mamala ahinya, ma bende chieng' ma idwoke to nyaka tidhi rem ma ok ichope kaka dwarore. Apani maendi ka ng'ato nyiewo gazedni endi biro neno kaendi ni omuom ma bende ne ogol kata ne obedo dispersed kaka hola ne en $3.9 ma be ing'e ni maendi en kwan ma bet kanyo omedore kopogore gi machon mane ogol machon, ma en $3.4. Kata kamano bilion 88 gi wiye ji orem ma ok odwoko, mago matimo marach e mogik. Kuom mano apani maendi en mana kaluwore koda yor yuto ma bet ka koro kaso ne jo Kenya. Mano kan kanyo koro mogi jwangi some kendi bede ne kod ng'eyo e ite mano mar 4 kod mano mar 5 wacho kanyo ni magi non performing loans mano mawuok kacha e banking sector. Tiende nang'o kinene kar kanyo, omenda ma kore lach bende mantiere kar kanyo ang' inene ne weche mag tich bende wacho nitie kar kae. Tije mantie mano ka wantiere kanyo e ite mara 7 ka wantiere kar kanyo mano masarangi kata gazet mar The Standard. Tije maromo 20,000 nyakoromo gi jwangi japuonj pok ido skul mipuonje manye tije maka magi dipo ka yudo. Wadhi ane ite mar 21 odene wach mantiere kar kae Siaya County mano bende nitiere kar kanyo. Assembly bende koro tero wach mar Oduol ni koro edo giwacho ni koro nwawinjo mano kana ni bende ne lieko Oduol e kinde mano otwa kod Ramogi TV otere koro edo gi MCS ma Siaya mondo mi obed declared unfit kata ni okoromo kata ok owinjore bedo gi apis mora mora mano mar piny owacho kata mar sirkal makentiere kar kanyo ni unfit to hold public office mano wach momipe kacha ite mar 21 odiochieng' ma kawuono. Ageni mae sigana mabiro dhi bedo kata ka warango mogik kar kae waranga ni ite mar 21 mane sigana mantiere kar kanyo odiochieng' ni ma kawuono. Solomon Atito, weche gibiro e kinde gi duto. King'iyo kaendi aparo ni nyo waneno kanyo kaka senators go ombulu e wi wach mar Oduol ni endi. Kata kamano gima dang' wawachi en ni ing'e ni gima donego bed ni timore ka en ni ne gimanyo manya yo ma ginyalo keto godo jogi eki ariyo gi eki mondo mi orom, nikech winjo kata Oduol wacho gande ni setieko dweche 3 kapok giwuoyo gi Orengo. To maendi ng'ama onego bed ni tiyo godo mabe samoro ofise ni kato mari ni e bathe kochacha. Koro aparo ni gima ne senators orem ma ok otimo ne en achiel kane gidwa ni gikel kwe musiko mar mondo mi Siaya odhi mbele gi yudo dongruok maonge ywaruok mopogore opogore gi eki, kaachiel koda bedo ni samoro governor kod jalup ne onge koda to mar tich e kindgi. Nonego bed ni senators manyo yorno endo ma kata kamiti manyicho yiedhe cha mane manyo yo ma mondo mi odhi godo kata mana kaunti ma Siaya mar mondo mi oket jotelo ariyo gi eki orom mondo gibedi gine ka ginya tiyo, nikech geno mar MCAs mar neno ni opudh Oduol oko nyogo Luanda kaluwore koda kwan mag senators ma nyogo ombulu ka kwedo godo moko kuom gigo eko ma nyo oketne ma idwaro ni mondo mi ogole godo. Koro aparo ni ywaruok mathoth pod nyalo bedo kapo nono ni onge gimoro amora minyalo keti e kind ji ariyo gi eki, kech koro en e kind ji ariyo gi eki kanyakla koda MCAs ka giseromo kaka ji ariyo, koro inyalo ketgi mar mondo mi MCAs bende rad kodgi mondo kaber bende Oduol bende omanyane na yo ma onyalo kochuno ni oneno ni nitiere kata mibadhi go eko to nitiere EACC manono weche mag mibadhi tinga tinga gigi titero kucho direct kasto bas gimoro mora in kori weyo. Koro chieng' moro kata ka dipo ni gimoro wuok maduong' marach mokethore tiwacho ni an naseloge e lweta dong. Nyakora mogi jwang' mane kama inyalo range gazet mara Daily Nation mane sigana no ang' yude kanye e yo makare kaka ntie kanyo koro weche go makoro chomo do maduong' iwacho ni koro sani bende gidhi bedo kata ka girange ni kanyo to dhi bedo yo machalo nade. Picha mineno kanyo mano picha mano mar Oduol mano e gigo duto mosebedo kata kokadhe mano ka entiere nyim od burano mano mar Senate kano duoko penjo kotene kod weche gi duto yeno mondo molore gi kanyo Solomon Atito wendo ma Mombasa oseikore kendo koro ang' wadhi achiel kachiel ire e chenro mar rupiny mondo mi wachope kar kanyo mani makelo e giko. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Nyakoro mogi jwang' warome twak mokwongo ka koro nono weche matimore e sikunde mopogore opogore. Ywak mag jopuonje madongo e sikunde gin mage kete mana kar kae tukni mabor aduogo mana sani.